mar ng'iewo mwanduno nyaka higa manyien. Otieno ma piny rugodo tich abich, duol mochung' ne tayo nengo modhi nyamburko kod teko stima EPRA ne olando medruok e nengo petrol, diesel kod mauta mar taya omenda mamalo mogik chakore dwe mar 9 higa mokalo. Petrol nengone ne oidho kod Sh16.9 lita ka lita. Diesel ma itiyogo e mitokni mag ting'o jowuoth kod osigo bende ne omed nengone kod Sh21.3, ka mauta mar taya koro sani oidho kod Sh33.1. Ne johala, jowuoth koro nyaka winj pek mar medruok e nengo modhigo. Ok wamor gi gima wachiew kawuono gokinyi to wayudo kotimore. Ng'ato ok inyal chiew gokinyi tidhi kawo mtoka kama nyiweye tidhi e petrol station tiyudo ni lita achiel mar petrol en Sh211. Diesel en Sh201. Koni tiwacho ni ngima dok piny nadi ka mafuta to dhi malo. En wach marach kabisa nikech dhi chuno wan kaka joma tiyo transport sector mar mondo wamed transport ne abiria ma idho mtoka. Giwacho ni okang' ma kamano dhi medo pek mar ngima nikech nengo mwanduno ni kod mbi ewi nengo mwandu mamoko. Wakati wa kuongeza percentage ya VAT kwa mafuta waliweza kutuambia ya kwamba itaweza kustahimili bei ya mafuta ambapo tutakuwa na ongezeko ya kila mwezi yenye imekuwa hapo awali. Rais wetu aliweza kutoa subsidy ya mafuta ambapo alisema hakuna haja kuweka subsidy, lakini atasaidia wananchi wa Kenya kudhibiti hali ya maisha. Nataka kuambia kwamba inapo bei ya mafuta inapanda juu, automatically gharama ya maisha itaenda juu. Juu mafuta ndio kitega uchumi, kila kitu inatokea kwa mafuta. Thothgi koro neno ni piny owacho okosebet kod paro mar duoko nengo mwanduno piny, kaluwore kod okenge ma sirikal osebet kakawo ewi mwanduno chakore Kenya Kwanza ka utelo. Nyaka chakre sirikal Kenya Kwanza donje loch, fuel imedo piny maru. Fuel komedi, fuel ni kila kitu e Kenya ka. Keja fuel ni ng'ama nie puodho golo bando eka kele town tiyo gi mtoka to mtoka tiyo gi fuel mang'eny sana. Sirikal ni koro en sirikal ma koro hinyo jopiny. Nikech gigi pok otimre nyaka wabed e Kenya ka. Loch Ruto ni loch ma koro tero hustlers marach. Koro wan waneno ni okwayo sirikal gi muolo ni kaber to giduoke bech mafuta ne piny. To ka ok ginyal to wan wawegi ok wabidhi tich nikech onge tiene dhi tich to onge gimiago. Koro wabo dhi e mgomo mondo sirikal one gima ditim, wane kaka diwakonyre. EPRA ne owacho ni nengo mauta oidho nikech pinje manyayo mwanduno oseduoko piny mauta mayudore e chiro, okang' ma omiyo nengo mwanduno medore. Piny owacho kata kamano ne ok otiyo kod omenda ma osebet ka ijuogo jonyiewo mar mauta ma onego tigo e gayo medruok e nengo mauta kaka mane otimore otieno ma tich Ang'wen. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kapod ntiere weche mag medruok mag nengo wuoth e yor pesa michule kaunti ma Nairobi biro medore e kind Sh30 nyaka 50 kaluwore kod medruok mar nengo mauta. Riwruok mag weg nyamburko mating'o ji matatu yango medo nengono kod atamalo 20 bang' mar bugo lal ma ile kod kelo kod medruok mar nengo stima manoyang kod EPRA. Ma yangore ni kuonde manidhe matatu kod Sh100 biro medore nyaka kind Sh120 nyaka Sh150. EPRA noyango medruok mar nengo mauta mimedo gi Sh33.13, petrol Sh16.96, diesel 21.32. Kwa sasa wacha tuseme hatujaongeza bei, lakini itabidi tutaongeza. Tuketi chini, tutoe uamuzi, ndiposa tujue vile tutajadiliana, sababu lazima tuangalie mwananchi ama abiria wetu tutamfinya kiasi gani, na pia tusifinye hata mwenye gari asifinyike sana, zote ziandamane. Mimi huwa na deal na viatu, nauza viatu, naendea mzigo. Sasa sijui nikitoka hapa na nasikia mafuta yamepanda, nikienda Nairobi sijui bei itakuwaje. Tunalilia kama rais wetu anafaa tuangalie sana upande wa mafuta. Kama ni subsidy afadhali turudishie kama venye ilikuwa kipindi ya uhuru. Ndio raia tuache kuumia, tunaumia sana. Sasa hata pesa yenye tunapata hata unga itoshi sasa.
Migao mar thieth koro kero chenro mane oni jotuo duto yudo rit makare kuonde thieth ma pacho ka kaluwore kod kwan. Achiel kuom jotuo 10 yudo hinyruok seche mag thieth moyangi nyasi ma World Patient Safety Day mobagi odiochieng' ma kawuono e boma ma Nairobi. Jagoro mong'ere migao mar thieth Uganda Mary Mudhoni olero ni migao mar thieth koro timo chenro mar tiego jochiw thieth maromo 1,000 mondo giyud lony madwarore rito jotuo ka bende giketo chike 4 maketo motegno yore mag thieth. Mudhoni bende ne wacho ni tudruok maber e kind jotuo kod jochiw thieth nyalo konyo duoko piny hinyruok mar jotuo. The safety of patients is not just an individual concern, but also a public health issue. And more than 3 million deaths occur annually due to unsafe care. The situation is worse in low to middle income countries, where as many as 4 in 100 people die from unsafe care. It is against this that we are embarking on key activities, including proper training of 100,000 community health promoters. Patient safety is a collective responsibility. Health system must work hand in hand with patients, families, communities, advocates for their own informed choices and how to be. Every person can receive safe, dignified, and compassionate care. Piny owacho kaunti mobeyo kinyi makawuono yango ikruok magiseketo marakruok gi midhiero minyalo kel kod koth mar El Nino. Kanlose kinde yango chendo makamago gavana Homabay Gladys Wanga wacho ni osendiko ne piny gwenge ma hinyo yudo ula mapek. Wacho ni tend county biro neno ni jodak duto ket kama kare kapok koth madongo kata koth mapek no ochakore. This is why we are here today, to launch. No government can sustain this response on their own. And that is why we must have a robust resource mobilization plan, so that we reach out to our partners, to as many people as possible to help us during this season, so that even after the El Nino, we don't come out and all we can do within the financial year is only to respond to the effects of El Nino and not do any other programs. El Nino will actually uproot even trees. It will cause the blackout everywhere in this county and in the entire, possibly the region. The El Nino effect will make the lake to swell and also rivers also to swell. So it is coming. So let us prepared to act swiftly when we are being called upon. We plan as communications to go on radio to communicate with our local radio stations and even the national radio stations. I'm sure the national government will also be doing its part where communications is concerned, and we'll just be replicating the same down here just to ensure that our people are well informed and they are ready. Kaung'ado tong'o dhi kaunti ma Migori obile kaunti no nego achije adek mag kuo ka adek mamoko maki kinde ma pedha dhi nyime ne jogo ma osetudu kod njore kod kuo mag ang'enge kaunti ma Migori, Kisii kod Homabay. Kuom juma achiel mokalo obila mawuok e bao mag obila ma okwach kich e kaunti ma Migori kod mag mawuok e log tich maduong' mar obila Nairobi osebedo katimo apedha ne achije mag kuo kod njore ma osebedo kamayo ji e kaunti ma Migori, Kisii kod Nyamira. Report mowuok kuom jatend obila kaunti no Peter Kimani yango ne bunde ariyo ma oting'o AK-47 kod matin mano mar $1, opanga, pala kod lisasi 58 bende osemaki kata yudi kod apisas mag obila. Pale Sineka wakawa laid ambush, wakaingia kwa ambush, exchange of fire. Watatu kati ya hao wahalifu waliweza kupigwa risasi hapo. Waliweza kuelezana mahali hiyo bunduki inafichwa, na ndipo tuliweza kwenda na bunduki moja pistol aina ya Seska na risasi 58 pamoja na magazine 2
ziliweza kuwa recovered. Hiyo ni pamoja na panga moja, kisu moja na shoka moja ndogo, silaha ambazo wamekuwa wakitumia kufanya hii kazi. We continue tracking them. Kwa Ramogi mano kotenore kod gigo matimore county mano ma Migori kama gilose weche ma otenore kanyo kod weche mag arita kwe. Nitie jogo ma loso koda koni kod kocha maneno achiel kachiel kowuok Awasi, mano jamtawuod Awasi, wacho ni Ochieng Emmanuel nengo mar modhi en mano ma ahinyowa ahinya. Oneno achiel kachiel ka ntiere Awasi boda. Stanley Jowi mawuok Suba Magunga wacho ni gimomako dhoga en ni ngima ochomo kanye, wabro bedo nade ka gimora mora kamoting'o nyaka nengo mar chulo maenda mag somo odhi malo. David Oyo wacho ni owuoro ni nyaka mafuta taya mane en siling 60 sani koro en mana siling 20 lita. Ndalo mane nyiewo mafuta taya siling 60 to kamano. Monica Chola wach mafuta no to tek, awuok ot kadhi town Nyeri to koni transport en 150. Nyoro na chulo siling 80. Otek Kenya kaendi. To kamano Monica Chola. Daniel O Onyango Omar Ndhiwa Kabuoche bende wacho ni Ochieng Emmanuel aneni e yo makare, gima awuoro en kaka koro weg matatu oselando medruok mar nengo kod atamalo 20 kaluwore kod medruok mar nengo mauta. Erokamano. To kod Lucky wacho ni bech mauta oidho to mar tropical mint odok piny. Awuoro gik moko adek mago jok mabende loso koda kotenore kod weche mag nengo mar mauta mawasesomo kanyo, maen bende en report marwa mokwongo. Kawadhi nyime, riwruok mar lakteche kaunti ma Nyamira obogo mar bago ng'anyo kochako tarik 25 dweni. Poni piny owacho mar kaunti no kochopo dwaro margi, ka giloso kod ute fwambe boma ma Nyamira kotenore kod jagoro maduong' mar KMPD Davji Atela. Lakteche go ywak ewi chulo gi omenda matin, koso choro gi lemo mag tich, lwasi marach mar tich kod nok mar yedhe kod gige thieth ute thieth mag piny owacho. Gigo mag wacho ni koro rocho chenro mag tich. Kaunti ma Nyamira koro en kaunti mar 4 kama lakteche osebwogo bago ng'anyo e thuolo mar dwe achiel. To kaunti ma Nakuru, Embu kod Meru bende lando chako ng'anyo maggi. We served Nyamira County a strike notice, actually lapsing on 25th September. Today we are here, we met the doctors over the 3 key issues we raised in our demand. One is to do with the promotions and designations. We have had doctors, actually Nyamira County for us is a very worst employer, whereby they don't look into the welfare of our members with regards to labor practices. So we have had doctors who have stagnated for so long, some as even more than 10 years. When the healthcare worker is not paid on time, the morale is low. If the healthcare worker is not employed on their rightful terms, the morale is low. The doctors who are in the hospitals, the consultants, and all these other cadres are frustrated. They're not able to actually serve the patients as expected. They don't have the drugs, they don't have the reagents, they don't have the equipment, and they are overburdened to the extent that we have doctors who have reported that even when they are sick, they have to come to the hospitals to offer services. Alap tuke ma Fry biro yawo dhoute ne bang' tuke